Erokamano ahinya mano. Gima temo wacho ne jowa ni kopo ni oselos ne jowa pi ok ng'at moloso cha ema nyalo ritoni. Aparo ni ward mara wasekunyo pige 30 to en jukumu mar japiny ni pi kosekelni ok en mar jatelo, ok en mar sirikal, en maro. Koro wane mokawo initiative no kaka jopiny mondo mi warit pigcha. Iyudo ka pi nyalo kethore ma gimoro matinde mokethore to dwaro pesa mabende tin to koro ok onyal tiyo. Koro kwabedo gi komiti kendo warito pige momiwagi to ji ok bi koso pi kendo pige wagi biro konyowa kuom ndalo mathoth. Erokamano ahinya Eric Omolo mano jakom mar komiti mar pi e kaunti ma Homa Bay mabende ne olimowa ka mondo watwagi ka piny ngima hingo odiochieng' mar piny. Nyakwamogi gi kanyo wadwani mondo mi wakaw yweyo machuok waduogo kod weche manyien. Kik idhi mabor.